mano simo ma. Aparo ingeni gimanyako understand. Yes. Ma bado ni joonge makare ni joma okango kawuelo Azimio gin gima gidwaro en go siasa. Nikech kara gine gi campaign e platform ni gidwa kedo gi mibadhi. To kiwinjo kasa ni koro William Ruto dwa kedo gi mibadhi kendo koro gi jok ma William Ruto dwa ni mondo odilgo gi mibadhi gi ma gidog gi defend. No, gima timore is simple. Ng'at mane weche msukari mieno Mumias cha. Emomiyo koro jogi dhi rally dhi wacho ni William Ruto tim kama. Wacha adier nikeche gima timore niya gifeel ni ng'ami kedogo kata jok mane wembo sechako ng'adogi. Samoro wat jok ma related kodgi. Adwa wacho ni gimoro achiel. Nyocha winjo ka nyocha wan gi power blackout e Kenya ka. Power blackout nyocha wan godo nikech gimiluongo ni IPP. Miluongo ni Independent Power Producers. Mano bedo gi lapse mano miyo bedo gi miluongo ni National Blackout. Ka ne Murkomen kaka minister whip or crack the whip mopenjo niya ang'o momiyo managing director ma KAA onge generator ma airport mangima obedo maonge stima gichako laore gi Murkomen nang'o momiyo riembo jo MDT kanyocha Babu na Mwamba jong'wech odhi okwamo kuma nokwame ne noluongo Babu na Mwamba odhi orid ne parliament nikech Babu na Mwamba nokoriembo ng'a. The truth en niya jowagi gin jopala ariyo gidwa ni ging'ado koma winjore kodgi mitne. Gima timore ma nyaka watewa winjre. Ker William Ruto oseketo chenro makare mar kedo gi mibadhi kendo oseketo chenro makare mar choro dongruok e mwalo. An awacho na maber nikech kaunti ang'e gima dhi mbele. Ka wacho ni tich dhi maber. Okrach nikech ne bura moro makade bed ni onge tich madhi maber o maber to de okachopo ka. Nikech adhi bura Kabunde so hall to kawuok anta donjo Kabunde airport alwar Wilson airport abiro ka. Mano donge governor tiyo mano men mobilize ma gibedo gi neno ka minister Murkomen odhi mo launch that project. Dong mano titir. Gimwatimo enia. National government mar UDA temo coordinate gi county governments. Ni neno ka nen kata Western no tiyo gi governors te. An adwa wacho ni governors waduto oriwre ariwa gi sirikal mondo mi chenro dongi. To ka nitie kuo matimore counties kata matimore national government mondo mi obed dealt with kaka kuo kik wachal gi mo protect ng'ato. The main thing en ni ok wanyal keto ni wan ndara sate wakedo gi sirikal. The most important thing mane William Ruto timo as we speak as the president. Yes. No nyiso ni ok odhi chiwo any space ni ng'ata madwa kwalo pes jopiny kati kwale mane ka chief kati kwale mana ka billionaires kaka mawan go ka okango. Constitution marwa mar Kenya ochiwo thuolo mar independent commissions machiel kuomgi en EACC. Kaka wang'e sani president nyaka ne nikech EACC ng'eni we don't have the current chairman koka gimanyo the chairman. Aparo you are aware. And gik ma important masani nyaka watim kaka Kenya. Nyaka wayie niya ka ok wayie mondo president otitich ni mondo ked gi mibadhi to kendo en miwinjo no kaw responsibility. Dongo wacho ka ni president en the leadership. The leadership of this country mar kedo gi mibadhi kata kedo gi chandruok moro amora mar jo Kenya en ni lwet president. Iwacho niya bas chung kuome. The buck stops with him. Okay. Emomiyo karaka no wacho ni joma dhi e polo an polo not I don't know but gima ni okang en niya nyiso ni biro deal kodi perpendicularly ma kata perpendicular kata kidhi mana malo ku perpendicular pidhi perpendicular makata dhi mana yamo to go there kama kani ok interfere gi resources mowinjo konjo Kenya to go ge polo no to explain Adwa penjo gimoro ka.